mager pach sirikal maduoko piny omenda mane gichulo ne jopuonjre mag sikunde secondary kowuok e silingana 22,244 nyaka silingana 16 ka giwacho ni mano ranyisi ni piny owacho ne ok oikore masiro somo manono e pacho ka. Kanoloso e kinde romo mar jopuonje, jalup jagoro mar KUPPET Moses Nthurima okwedo chenro mag tiegruok ma sirikal osebedo ka timo pacho ka kowacho ni mago e achiel kuom weche mamiyo sekta mar somo koso omenda. Nthurima bende nomedo ni duoko piny omenda michulo ni gi piny owacho biro rocho chenro mag somo kendo medo pek ne jonyuol. Ojiwo sirikal mondo many pesa masiro sekta no ni mar jopiny chulo osuru. The government is not ready to finance education because they have had delays in release of capitation of the years. Sometimes they release less than a half of what they are supposed to do. So what we are saying is that in terms of the Constitution and Article 53, education, basic education and free and compulsory. That is what the public must know. So when the finance minister comes out and say, we cannot finance education, yet they are financing what they are calling empowerment, then we don't understand as teachers. The government won't be compelled to finance public education because they are taking our taxes. We don't want our taxes to go to what they are calling empowerment. We want them to finance education fully. We want them to finance health fully, because that is what the civilized government do. Riwruok jotije mag mbalariany ma pacho ka UASU okonegi bando piny owacho omenda maromo siling